Ade kati nisebedo kirito sayo machalo nade momiyo nyaka sani pod idhi mbele kod sombi kendo intiere hiki mar 4 yo en kacha. Okay. King'iyo kaka skul ochano wechene kata kaka gitayo wechegi pile pile, ibo yudo ni ok chal gi kaka niwuok high school kata e skul mar high school. Ibo yudo ka onge gimoro ni bell ring, onge gimoro ni ng'ato biro nyisi ni tim mae. Kokeno osiepni ok obi nyisi. But gima ero sani kata gima ero gi technology en ni wan gi gik moko groups mag WhatsApp. At least inyalo neno information ka class rep oro, inyalo neno mano mokwongo. Mar ariyo, nawinjo kiwacho weche mag manyo pesa ka ng'ato ni mbalariany. An kane ane ika mokwongo natemo uso lewni, na uso jackets. Koro nakao a price moro man bet piny kasta medo profit kasta uso ne ji e school. Gima ber gi kachacha in gi a center, a market mind center. Yani iyudo students madwaro man gi demand for gik midwaro. Koro you can sell anything. Mano is one way madanyis jini omany godo pesa ka ine mbalariany. Mar adek, ka in kacha, ng'ato no way about networking. Tematek iya kanyo ka osiepe mi make sure ni ng'ato nyalo konyi in one way or the other. Kawacho wach mar networking, kibire event kata kibire ang'owa kata yani yo moro miyudo mar interacting gi a large crowd, ensure ni ntiere aki nyalo yudo ng'at manyalo konyi mbele kanyo. By this I mean, inyalo manyo ng'at manyalo manyo ni tich mbele kanyo, nikech tinde king'iyo Kenya ma wantiere yudhe mang'eny onge tich. Koro kinya yudo ng'ama nyalo manyo ni tich. Network. Kasto make sure ni gima ber gi skundwa kata University of Nairobi, wan gi email ma is for every student. In gi email ni but get communication from the school, from different departments. Koro kachacha inya yudo ni ntiere tije ma oorne ji, inyalo apply, ntiere events ma inyalo dhie for networking. Yani ntiere gik mang'eny minyalo timo. Koro ka in kachacha, you manage your time in a way that sa class oromo, make sure ni in kanyo. Ka sani mar having fun oromo godhiambo, make sure ni nyalo dhi have fun, nikech it gets really boring at some extent. Koro kinyalo have fun, please try. Kinyalo network, do the best you can in that area. Nikech kiwuok kanyo, an ka koro analyze all my 4 years, nikech koro adhi tieko, adhi graduate higa manyien. Ang'iyo ni ang'o ma nyalo timo past koro mbalariany ma koro atieko ni. Ineno koro adok kendo to my contacts. Ng'ama nyalo konya mondo ayud tich, kata ng'ama nyalo konya mondo advance e area mar law ni. Iwinjo? Mano kende gima nyalo wacho.